kosene ka jaloch po nono loyo koda margin maduong' ahinya tiwacho ni kata med ng'ama chielo ne ombulu mowuok koni to pod ok onyal yombo. Wach ma kama koro keto burani kama chalo nade Ochiel kaluwore ni Chebukati ne odhi kacha to olendo kapok ne otiek riwo kwan ombulu mawuok e gwenge moko. Ini samoro wach ni wadok e yiero to amolo yombo ng'ama ochung' go cha mabor kabisa. Makata kikawo kura modong' imedo ng'amo piem go to pod en mbele tinya chiko yie ni inyalo tim lendono ka kura modong' ok bi kelo pogruok. Inya yudo koyomo ng'acha kata gi kura 2 million to dong counties adek ma kura magin gote gin 500,000. 500,000 kata kikawo timiyo ng'acha to kel pogruok oyie timiero. To gimone timore Bomas ni Chebukati nokonyiso wa mano. Nokowacho ni kura modongi kata kimedo to ok bi kelo pogruok. Nokokelo that disclaimer. Nikech joka ne kwano ne ging'iyo mos ka gichopo 253 to gidok. Wan waparo ni an nang'iyo Ramogi, aparo ni jogi duogo gi moko gi mondo ka gi tim lendo. To ka Chebukati duogo kende 38 modong' ka nokolando. Apani gin 38 manodong' nikech ne gi kwano nyaka 253 ka gilando ayanga ni magie kwano mwase nono wase verify, these are the figures now. Ko apani kacha nitie penjo ma be nyaka Supreme Court biduoki ni to be yo ma Chebukati notiyo gocha en yo maratiro be duoko landa ma oko declare constituencies gote boko wacho ni otimo kamano nikech pogruok ok bibedo kata komedo constituencies go ben kare. Mano ler ma nyako bio lere yo makare inya to ponno kata e thuolo momigi ndala 4 mare chiwo duoko margi magi achiel kuom